Kenya ma bende dokil kama loka otudre kodwa e yor lony manyasani mano mar Zoom. Salim, nyalo mana nyisowa ni nageno chopo mari e studio kiny ma kawuono, kata kamano nyisa ni nderni olor. Itudre kodwa kintiere kanye, to chal mar kama intiere to chal nade Salim? Ok anyal yango ni kuma nitie inyalo luwa. Erokamano je chaka thuolo ni mondo amos ni kwara Moga Jwang' kamoro amora ma gintie, kaachiel kod jowadwa duto manie ng'anyo. And mondo awach ni ng'anyo en ratiro ma katiba omiyowa mondo jakenya moro amora man kod ng'ur nyalo dhi e ng'anyo kata nyalo choro ng'urne e apis moro amora moparo ni nyalo konye e chiwo duoko ne ng'ur ma en go. Erokamano ahinya Salim. To odiochieng' ma kawuono en higa achiel ma bende itime rapar mar jogo eko ma bende nowito ngimagi e kinde ng'anyo mano mar kwedo paro mar chiko mar omenda mar higa mokalo. Nyaka sani kana ng'iyo roots manego bed ni oganda nadhi nyakwaru Moga Jwang' ni wacho ni gibiro chako ng'anyo e apaya ma Kimathi, kama gibiro bedo ka gichokore ne alama kod thuolo mar paro rawerego, oka gibiro bedo ka giketo maua e sanam mano mar Dedan Kimathi. Bang' mano nyakwaru Moga Jwang' gibiro chomo apaya ma Kenyatta Avenue kendo donjo e apaya ma Moi Avenue ka gichomo archives, kama gibiro kete maua mar kama ne onege mano Rex Masai mano but magawa mar Ambassador. Eka gibiro wuok ka gichomo Harambee Avenue. Akeni odeny kaluwore gi in ineno ka roots ma kamagi bende biro nyalore odiochieng' ma kawuono kaluwore kod arita ma bende oket motegno. Gima tamo jong'anyo kata joma ni kod ng'ur madwa chiwo kale root moro amora, nikech katiba ok wachi ni inyalo ng'anyo mana kirieka kata ni root ma kama ok inyal chope. Nitie conditions ma katiba ochiwo ma en mana ni mondo ing'any ka irito kwe, aeto kendo ing'any ka ok iting'ori gi silaha moro amora, oyie ni ng'anyo anywhere minyalo dhiye, inyalo tero ng'urni kamoro amora e Kenya ka maonge kama inyalo geng'ni. Sano kapar kan onego bed ni nitie kuonde moko mane ma samoro thoro ketho ng'anyo, nikech ka ji osechiwo root ma gidwa luwo, aeto inyisogi ni ka ok inyal chope maonge gimomiyo ok onyal chopo kanyo, nikech ang'eyo ni ratiro ka ratiro nitie kaka nyalo bedo limited. To ka ratiro bedo limited, onego bed nitie procedure miluwo mondo ilimit go ratiro ni inyalo ng'anyo tinyalo ng'anyo nyaka ka, but nitie procedure miluwo. Namba achiel, nyaka bed en gima okal gi chik, pend chik moro bunge oketo ma limit ratiro no. For as long as onge pend chik ma bunge oseketo ma limit ratiro e apaya moro amora e Kenya ka, then it means ni gima katiba owacho ni ng'ato ang'ata ma ja Kenya nigi ratiro mar ng'anyo, tek mana ni orito kwe, aeto tek mana ni ok oting'o silaha moro amora, ok onego bed ni tame ng'anyo e apaya moro amora kata na apaya moro igeng'o no ok onyal dhiye. So mano e kaka nanene. Erokamano.